Higni 7 ang'o ma ponono demi jood bura obed kod thuolo mano kata paro mar medo kindeno? Mano to ing'e ni pingruok ma watimoga e paw kwath kuchocho dhi ka ang'o momiyo gini komedi gini be koro idhi tieke mos chang michako ni to wachak the substance of the matter. Mokwongo, chik ok los ne ng'ato adi achiel, ok walos chikni ne Ruto. Awinjo ka jiwacho to Ruto dak wuoye. Donge aparo ni gini en mar jood bura? Ruto onge od bura. Namba 3, awinjo kikawo gini iwacho kuom Ruto ni Cherargei wacho ni Ruto. Be ing'eyo ni Cherargei nogo kura ni mondo kik gol Gachagua? Cherargei en ng'at Gachagua. Maendi en propaganda ma jogi okelo mondo mien go President William Ruto gi chuodho. Gini President William Ruto onge iye. To President William Ruto ok nyal ketho katiba mano oting'o muma Kasarani mowacho ni en obro protect the constitution mar Kenya. Ok obi interfere with tij bunge. Omiyo ka jobunge oneno ni gidwa loko gini mondo omedgi giwegi higni 7 ma gichamo go mshahara, so be it. But gima nyaka ing'e ni gidhi romo gi jopiny e referendum, nikech chik wacho niya, gima dwa loko lumbru mar pend chik, the foundation mar the constitution, the framework mar constitution, nyaka dhi ne jopiny e referendum mondo orom. Be gimoro mineno ji wuotho ni timo public participation ni, it is not necessary, nikech gimoro amora mitimo e Kenya ka idwaro public participation, to onge public participation manyalo bedo maduong' malo referendum. So kapok obedo chik, obiro dhi the public and the public will participate in making it a law. Koro kik wawuondre. Ineno ng'at moro ne nitie mane iluongo ni Saulo. Saulo ne en ruodh Israel mokwongo. To e ode ka wuode maluong' niluongo ni Jonathan. Jonathan ni ne wuode kendo ji nong'e ni wuode. To Jonathan ne tiyo ne Daudi mane biro bedo ruoth bang'e. Jonathan ne en osiep Daudi ma en emonyiso ni wuora timo kama. Cherargei jakocha oonge kar President William Ruto ka. Gimokelo okelo ne jokocha. Kokelo gima mischievous, okele mondo mien go Ruto gi chuodho ni Ruto dwa extend term ne. Gimomiyo Martha Karua gi nibomo wach to ging'e maber ni Cherargei wuotho kodgi bedwa ni mondo ginyis ji. Un ung'eyo jofwambo, ung'e kuma ne Cherargei ogo kata e kura. Ung'e kata Cherargei ne wuoyo e Senate sama ne idwa impeach Gachagua machando President William Ruto. Omiyo kik wakaw gini wating' ni gimoro amora midwa tim e bunge en president. President is not in the arm of the legislature. President is in the arm of the executive. Kendo nitiere clear boundaries e kind executive, legislature gi judiciary. How Onge clear? monego bed ni interfere gi wadgi. How clear? Nikech ka iwacho ni ero It is very clear ka in nyiero ni dwa wire gi rangi mondo kik obed Oyo, clear. oyo, kata jood bura iwinjo kanyo kiwacho ni nyaka tim ga whipping ma ka gi ka mondo mi rang party Gitimo positions. kendgi. En ang'o mitime ga mana e kar jot ma jatend piny Kenya ma kanye kama executive no nitiere e Nitiere ofis William Ruto? Nitiere government bills minyalo tim kuro ma government is interested madwaro. To madhi affect jopiny kaka loko ginene. Mano ok en government bill. Ok ibi neno ng'ama biro dhi timo whipping ne ka jatelo. Whipping ni chief whip ema biro timo ka mar minority gi mar majority ema biro timo kaka gin ema gidwaro. Onge ng'ama oseting'o gini modhi o whip State House. Finance bill ne mako ngima japiny koso oyo? Finance bill en mar sirikal. Koro sirikal ema nyaka whip. Nomako ngima japiny. Japiny ema chulo osuru. Ne gin tax proposals mane nitiere kar kanyo. Finance bill ne en bill mar sirikal. Gi kaka affect jopiny to wawe wuoye sani. En bill mar sirikal. To ing'e ni bill negi te be affect japiny. To nitie ma originate gi sirikal to gi ma originate gi jopiny. Sama a representative mar jopiny emokelo bill e bunge, mano represent bill mar jopiny. Cherargei okelo gino kaka senator ne jomotelo negi. Iwinjo? Nikech en onge gi pache, parono onego bed mar jopinye. Omiyo kik waket ni bill mar jopiny walok ne sirikal. Nitie bill mar sirikal kaka budget. Mano wanyalo whip ji State House. To bill mar jopiny, to jopiny omany whip margi mane giyiero e bunge mondo whip ji mondo ogone kura. Erokamano. Akala ne ote moko ariyo adek ka kapok akawo yueyo masani dakika 2 mabiro mbele ka mondo mi wayud ni jopiny to wacho nade kotenore kod twak ma wantie godo ka achiel kachiel mar mondo mi wasud kodgi nyime. Nelly wacho ni luwo chenro ka en Kisumu dala. Levmon Dennis wacho ni Cleophas, longer terms might diminish the electorate's ability to hold leaders accountable, increasing the risk of complacency or corruption.